quality. Jo Kenya maonge gi kute mag ayaki nyalo biro chako yudo sindan magayo landruok mag kutego chakre dwe mar adek higani. Marien bag migawo mar thieth rwako ayanga dos 21,000 mag sindan mar lenacapavir ma ichano chak chwal e kauntis 15 ma pachoka e okang' mokwongo kamoriwo kauntis duto ma kaluwo. Kaka Judith Omondi leronwa, yadhni idhi chiw nono ne jopiny bang' sirikal yie chulo nengo mar Sh7,800 ne japiny ka japiny higa ka higa. Ndege ma omolo kar saa 1:30 midhiambo mar tarik 17 dwe mar 2 kendo orwako direkta mar thieth Dr. Patrick Amoth e kind apisas mag thieth mamoko okelo lokruok e historia mar thieth mar ayaki e piny Kenya. Donjo mar ndege ni oketo Kenya e map mar piny mar 3 e Afrika kendo ma okwongo e East Africa ma oyudo yadh sindan ni ma itiyogo e gayo landruok mag kute mag ayaki ne jogo maonge kod ayaki. Doses ki counties ma prioritize mwamiyo mwaketo mbele mokwongo gin counties 15 kaka Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya, Nairobi, Mombasa, Kilifi. Then wabro biri face mar 2 mabe kendo wabro timo counties 15 to face mogik wabro timo counties 17. Yiero ma counties kibedo kaluwore gi pek mar kute mag ayaki. Ma ok en chanjo, bende ok en yath ma itiyogo e thiedho ayaki, ma yath ma ichwoyo ne ji ma ichich ni nyalo gamo kute mag ayaki, kendo en mar geng'o donjo mar kute gi e del. Dho ngere dende ni pre-exposure prophylaxis. Piny owacho chulo nengo ne ma en 7,800 e dos 2 ne jakenya ka jakenya, mano higa ka higa. Kendo tij jakenya en chupo mar yudo sindan e ute thieth mag piny owacho chakre dwe mar 3 higani. Jakenya mora moneno ne en gi risk ne onyalo nwang'o kute mag ayaki to en HIV negative, onge discrimination. Pesa ma sirikal mochung' ni idhi adhi hospital to kama e chenro mikawo ni dwa tiyogo to ibiro yude maonge gimoro mibiro chulo kowuok e ofukoni. Yadhni ma oyang kaka lenacapavir, mana kaka yedhe mamoko, nyalo kelo dang'ni e del, mak mana ni ok en dang'ni ma okalo tong' kaka direkta mar thieth lero. Yath mosetim ni chenro ng'icho maber kendo en gima osetigo kuonde mamoko. En gima safe, onge gima onyalo timo mana minor side effects. Kochwoyi sindan inyalo winjo rem, kama ochwoyi no kanyo nyalo ili matin, onyalo kuot matin, inyalo ng'ok kata inyalo winjo ka idwa ng'ok, inyalo bedo constipated, no major side effect. Kaka yo mar geng'o onge mar nok mar dos mar yedhe gi e kinde mabiro, migawo mar thieth koni gitiyo kanyakla kod riwruoge pinje maoko kaka Global Fund kaachiel kod sirikand piny Amerka e riwo omenda manitie mar nyiewo yedhe gi higa ka higa. We signed the cooperation framework with the US. So going forward, the financing landscape all over the world has changed. And a lot of interventions that we are going to implement will be from our own domestic resources, be it in HIV, TB, family planning, immunization. And that is a discussion we are having with our colleagues at the National Treasury. Donjo mar yadhni mar lenacapavir e pachoka ma jo Kenya dhi yudo maonge chudo moramora dhi kelo lokruok maduong' e thieth mar ayaki, ahinya to ne kauntis ma kaluo ma osebedo ka telo kod kwan mamalo mar ji man kod tuo mar ayaki e pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.